En geno mara nyakora Ramogi ni ntiere kare kendo rwakni machiegni mar yudo weche manyien, weche wa manyien maga kagi kacha. Gie sani waikore mondo mi wakelni mago mamedo luoni kod mabende wasebedo ka wachoko ni chakre ne piny nyaka gie sani e gwenge mopogore opogore mane mondo waluonge ni kagi kacha. Mokwongo wayudo thum weche. Komiti mag Senate kod od bura mamalo dhi nyime kod dayo dhogai mar obila mogwel Jafeth Kome. Jotend riwruok mar joriemb ndeke pacho ka Kalpa ni e nyim doho kuom ketho mar bago ng'anyo ataro mar chik. Piny owacho ma Homa Bay ochako chenro mar tero yedhe ute thieth mopogore opogore e kaunti no. Machiegni nyakora Ramogi Jwang' yudo weche manyien adimba. Nyinga en George Bati. Nyalo tudori kode namba 306 mondo mi apache weche manyien mag kagi kacha. Wachako kod mago motendre kod weche mag rakruok gi yedhe makelo mer. Piny owacho mar Kenya ochiwore mar keto e tem lipot mar winjruok kaka gibiro kedo kod ohala mar yedhe mamero ji matekogi ng'eny e thurka. Jagoro mongiro e migawo mar rita kwe Karanja Kibicho ywak ni piny Kenya mana kaka pinje mamoko madongore e Afrika kokalo e obadho mapek kendo mago mathoth mag yedhe mamero ji kaachiel kod timbe mag njore. Kibicho kata kamano okwayo tudruok malach gi pinje mamoko mar neno ni girakore kod midhiero mar ohala mag yedhe makelo mer kod timbe mag njore. Jatelono ne owuoyo e lo jatend migawo mar arita mapacho ka Kithure Kindiki e nyasi mar pradek ma onywando pinje buora ma osebedo ka tiyo kanyakla e geng'o ohala mag yedhe makelo mer ma otisi ni narcotics. Thank you for coming. Previously, African countries were identified as transit routes for illicit drug trafficking, destined for markets in Europe and America. However, the region has since become a destination to these drugs, which explains growing presence of narcotic drugs and new psychoactive substances in our communities. Regrettably, the situation has continued to a worrying increase in substance use disorders and mental health concerns, hence straining the already burdened health sector. So we have parenting, positive parenting programs. We have workplace programs where we sensitize people. We do surveys and share with the workplaces about the challenges they are facing. And we give them the figures and we tell them to come up with the policies on how to address those kind of problems and programs to address those who are affected. Most member states worldwide of the United Nations agree that the policies that we have in place are right, but that we have not done our good job in implementing what we've committed to do. So we need to increase the implementation rate of all those commitments that have been made, and I think that's what we're here today also, to see how the implementation can be improved. Governor mar County ma Kitui Julius Malombe wacho ni piny owacho nego ng'ada tamalo 3 mar osajo Kenya kata Kenya ka Kenya mondo tigo de jolo weche mag somo e pacho ka. Malombe wacho ni piny owacho onge kod nyalo moromo mar kawo ting' mar somo ka okoni ng'ado omenda kowuok kuom joma chamo osara ema nyalo reso sekta mar somo thurka. Oloso e kinde romo mar aput marango chenro mar somo ma pacho ka e County ma Kitui kama riwruoge jopuonj bende ogolo ywakgi ni migawo mar somo ne oweyo pachgi oko e rango chenro mar somo mar CBC. Can it be challenged on that one? From 20 the speakers have been saying that our classes are too small. The truth why CBC did not succeed is that a demoralized teacher is a demoralized teacher. A teacher who has not been given promotion is a demoralized teacher. A teacher who has not been deployed properly is a demoralized teacher. Government provides to schools all needed materials as set out in the curriculum. All the costs go to the government. I don't know this will save us our face. We are being accused of asking for chicken and eggs. But I want to be very clear that teachers, we can afford chicken
and eggs at home. Ninawasihi wa Kenya, tafadhali tukubali kile tumependekeza hapa, tuwe na levy ya kufinance education, particularly at the lower level. Higher education tuna ile help, higher education loan board, lakini hii ingine hakuna. Na nimesema ama nimependekeza a levy kutoka wale ambao tuna mishahara ambao haizidi more than 3%. Ukiwa una mtoto ama una mtoto, huyo mtoto akisoma atasaidia economy yetu. Piny owacho ma Homa Bay onyiewo mwandu mag thieth kod yedhe manengogi nyalo romo $2 million ma owinjore ochwal e osiptende sub-counties duto ma e kaunti-no. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni ma en okang' mar jiwo yore mag thieth e kaunti-no ma Homa Bay kendo mondo jopiny oyud thieth e yo manyangafu. Dwe mar 9 higani bende piny owacho mar kaunti ma Homa Bay ne ochwalo gige thieth manengogi nyalo romo $60 million. Tablet itself. Koro obuya machadi obuya. Koro osiptende te yedhe gi diterie. Koro matiende ni kidhi osiptal to nyaka yud ka yath ntie. Kidhi osiptal to negi yud ka gloves ntie. Kidhi osiptal to nyaka yud gimoro moro kantie. Adwa na kwa jogewa. Wakwa unu konywa rito yedhe gi. Kineno ka ng'ato wuok gi yath e osiptal noting'o dhigo. Monego bedni thiedho jotuo miwa report. Geng'e uru, kwe penje uru kumodhie gi yedhego, miwa uru report mondo wageng'. Lakini gimwa dwa wacho en ni kaka nwasingo ni wadwaro ni mondo thieth obed maber. Mane momiyo sani kidhi e referral hospital dialysis tiyo. Kidhi e referral hospital laboratory tiyo kako nego bed. It is important that we ensure that each and every facility get drugs for our people. We don't want to see patients being sent away to go and buy drugs from the private chemists. We want all our clients to be attended to, get drugs within the facility. Jatend migao mar pur pith jamni kaachiel kod weche mag lupo e kaunti ma Migori Lucas Musenda ochiwo siem ne apisas mag piny owacho matiyo e kuondego ma ichiwe mbolea manengogi oyweyo makoro ilieko ne uso ne johala mbolea mowinjo bed ni miyo jopur kende. Musenda mane wuoyo e kinde manyo donje apisi kana mane donje apisa yanga kaka jatend migao manyien mar weche pur pith jamni kaachiel kod lupo e kaunti ma Migori owacho ni gisechako timo apedha ne apisa mag piny owacho makoro uso mbolea ni ne johala maduogo uso ne jopur e nengo mamalo. Jatend migao no koni gintie kod chenro mar tero mbolea ma nengo ne oyweyo machiegni kod jopur ka wacho ni sani jopur wuotho ndamo mathoth ka gidhi manyo mbolea e dere adek kende ma yudore e kaunti no. Who are able to access the fertilizer at subsidized prices and then they go and sell them commercially out there. I mean, this is unethical, but more importantly, it really then beats the logic of why that program was initiated. I want to assure the people of Migori that we are on the lookout with our security agencies to make sure that that practice does not stop, because then it does not make it any easier or better for our farmers in this county. At the moment, we have only 3 NCPB depots in this county. There's one in Kehancha that is handling fertilizer distribution. There is one here in Migori, and then there is another one in Awendo. Now, if you look at that distribution, there are obvious challenges around access. A farmer in Nyatike, for example, has to travel all the way to Migori to come and access 2, 3, 5, 10 bags of fertilizers. That cost alone beats the reason why the government made this these inputs available. There are so many problems surrounding the issue of the fertilizers and getting the fertilizers. I'm very sure it's going to streamline that, and the people are going to get fertilizers next to their doorsteps. Ramogi Jod Bura odayo do ogai marubila mogwel Jafeth Koome nitiere nyim komiti ariyo mar seneta ma ochung' ne arita kwe kod mano mar od bura mamalo ma ochung' ne telo kod weche mapachoka koyango chia mare kod lony ma en godo e tayo chenro mag obila mathurka. This is the supreme
law of the land. This is the guiding factor. Anything we do, this is our anchor. This is what owns our country together. And as I said, this is our country, all of us. We have no spare country. We cannot have a situation where it is the IG breaking the law. The Constitution is very clear. It talks about right to life. It's very clear. Who am I as a policeman to decide to take somebody's life? Under my watch, anybody attempting that one will face the law. We must allow every citizen of this country to enjoy his or her existence. You exist, enjoy existing. That is the commitment I wish to give this morning, this afternoon, sorry sir. Ten County ma Kisii omayolesen kuonde budho moko maroma beach mayudore e chuny boma ma Kisii kagiwacho ni ginyayo ohala ma ukum kendo ketho chike ma oketi mag tayo ohalago. Meneja mar Manispa ma Kisii Nahashon Ongeri owacho ni chenro no manochakore chieng' tich ang'wen mokalo geto kuonde budho ma wuok e kar kuonde chung'od bura duto chiko mayudore e kaunti no. Chenro no bende chano goyo peksen kuonde kuoto andiwo makono kendo yango rang'iny mag kuong magiuso ne jopiny. Kueleza vizuri iwepo hata miti ikizawekwa nani. Ojende mathoro chiwo arita kwe ne josiasa maong'ere kod nying mar Bonzas mawuok e boma ma Kisumo koro golo ywak e gino magiwacho ni ketho nying-gi kaluwore kod tenogi gi weche mag maundu kod kuo. Giwacho ni tij chiwo arita kwe kata Bonza en gino magitimo e yor chik kendo gidwaro mondo oganda kata jotend arita kwe kik miengi kendo kik nengi kaka jonjore. Kata kamano gigolo siem ne moko kuomgi ma ni kod paro mar bedo kod timbe mag njore seche ma gichiwo arita ne josiasa kata jothum ka gimedo ni ng'ato ka ng'ato biro mana ting'o msalape kende wuon. Even politicians, we are suddenly by how our names has been tinted, linked to crime happening within Kisumu County. This has causes a lot of fear to the public and also being on the police radar. This has caused a lot of inconvenience in our work and lose the public and police trust. We as Kisumu bodybuilders, we want to come to the public and the government that we are not part of the crime happening in Kisumu. Sisi sio watu wabaya, na vile unatuona hapa, sisi ni watu ambao wamejulikana hapa Kisumu, na kazi yetu pia imejulikana. Sio kazi ya kufanya ugaidi ama kufanya mambo zingine mbaya. Hii ndio kwa maana mimi nimekuja hapa ili nikeme hii mambo kabisa, ili public trust irudi kwetu. Sisi ni watu wazuri na kazi yetu ni kazi tu ya kawaida ambayo inaleta pesa na inafanya tuleze familia zetu kama kazi zingine. Ma Machakos owabinyandeti ojiwo jodak ma kaunti no mondo opidhi yien kendo jo kembe oduok piny chido mar lwasi kaka yorno mar kedo gi midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi. Wabinya wacho ni jo Kenya winjo luw chik mar winjruok mar Paris ma higa 2015 mar kedo gi lokruok mar kor lwasi mane opuodhi gi jokanyo 196 e higano. Omedo ni kaunti ma Machakos en achiel kuom counties ma pacho ka mani kod nok mar chiemo kaluwore kod oro ma kinde ka kinde. Hii pollution hata ya factories ya industries tuangalie pia to reduce. Na sisi kama Machakos County
tutaangalia tufanye kazi na wenye factories. Kama kule kuna pollution, to reduce, ndio at least climate yetu iweze kuwa iweze kuchange na ikuwe mzuri. Tuhakikishe kila mtu kwake nyumbani amepanda mti. Kama hii mvua ukipanda 10, Mungu atakupatia credit ya hiyo 10. Yeah, because unajua miti ndio huleta mvua. Tupande hata kwa town, kila mahali tupande miti. Na sisi kama kaunti ya Machakos tumejitolea tupande miti. Ramogi kanye makoro kela giko mar weche wa manyien mag kagi kacha. Kata kamano kawuok kata dhi weye lweta achiel kuomwa mabende en jalo ma king'eyo to biro nyisi gima en. Chieng' moro nanene go walo, kawuono ni anene gi en gi sikav moro moliere ng'ute ma iluongo gi dho jogo ni abuo kaka iluongo gi dho jogo abuo. DJ Vic, what agwan? Wagwan rasta. You know, kantie kamae. Yani rastas miel kamae. Alafu gichung kamae. Yani peace, love and harmony. Ama kantie. Jadong bati. Peace, love and harmony. Nyiso ni kwe gi achiel mar oganda dongi. Kabisa. Kabuno ni en reggae wake. Omiyo ngeni wang joi mar Ramogi omiyo johera magwa nafas. Omara yudo reggae. Mana kama gibete kawuono ni gichame chama chakre saa 10:15 nyaka saa 12. Kwa ngeni request manyien mane jaduong' bati mara kawuono. No woman no cry. No woman no cry. Yes. No woman no cry. Asante sana. Kiti mana kanya kwa Ramogi wangu. Ero kama na nyakwa Ramogi kora wiye lwet bika kinene no kawuono en reggae wake en ka gima DJs ma okadwa na pimni ne gima na giwangi nyakwa Ramogi. Riti masani nyinga en George Bati.